Bedo maber ne raia. Erokamano ahinya nikech nitiere lokruok maduong' e paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo gi mano mar higa ni nyakwar Mgajwang'. Kata kamano inyisa ni Millicent Oucho Otieno ma bende en jalony e weche mag arita kod dongruok bende tudre kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Millicent waloso kotenore kod rapar mano mar ng'anyo mar higa mokalo. Nyaka sani diwach nang'o Millicent kaluwore kod okenge ma bende osego kaluwore kod ywak ma bende rowere ne nitiere godo higa mokalo. Be ineno ka nitiere lokruok okenge ma bende piny owacho osechwalo? Atimo erokamano ahinya Sharon kaachiel gi jowinjo magwa. Chutho weche nitiere mosewachi kendo asiro lwedo jogo mosewuoyo mbelena okinde ariyo mosewuoyogo osetemo fuononwa weche moko kaluwore gi yuto manobedo e ng'anyo manotimre higa mokalo e yo mane jo Gen Z otimogo ng'anyo margi. Chutho kwarango nitiere yuto mosebedo mabe ja, ja wakili mowuoyo mbele na kanyo osewacho. Wayudo sirikal machiko ite. To ka wach maduong' mane nitiere higa mokalo ni jotelo ne gin jok mago korgi. Kata iwuoyo gi jatend piny to en aena ng'at mago kore to gin agina jok maruto omiyo ne ok gichik itgi ne gima oganda wacho. To wayudo ni kane rawere ka nodhi ma jo Kenya nodhi ma modonjo e doho maduong' mar od bura ma gifwenyo ni to kara ich wang' ka dhano osewacho ni igi owang' to nyaka koro ng'ato chik ite. E chiko itno emomiyo amedo siro mana ni niyudo ka noloki nitiere okenge moko manoloki jotend jood bura gi tije moko mopogore opogore ne nitie wilo manotim. Omiyo lokruok no omiyo Mbadi sani wuotho nochako gi Mombasa odhi Nairobi owuotho kuonde mopogore opogore kotemo winjo duond japiny ni japiny to wacho ang'o e wach budget ni kanye ma japiny iture ahinya to nitiere lokruok minyalo tim emomiyo ineno ka mbakano pod dhi mbele omiyo sani pod wamedo mana siro ni mbakano nyaka dhi mbele kendo sirikal kendo jotendwa nyaka chik itgi ma giwinj gima jopiny wacho. Kwadhi mbele gi yuto mosebede, nineno ka gino noyawo wang' rawerni kendo nogolo odok e it ji. Nikech chutho ne waywak kowacho ni ng'eny jo Gen Z gi gin ema ne ok gigo kura. Sani neno ka nitiere chir moro mowuok ma gin go ma giwacho ni aa wang'ni ka jotelo gi mantiere gi ok nyal winjowa, wang' wadwa jatelo mawinjowa kendo wan wawegi gifwenyo ni to kara gin be gin gi teko ma ginyalo keto godo ji e kom kendo ginyalo golo ji e kom kara duondgi ginyalo chwalo ma winji kata duondgi no kata kok owinji to nitiere yore mopogore opogore ma ginyalo chwalo godo duondgi kata ginyalo golo godo ng'ur. To kata kamano waneno ka sirikal temo ne waneno ka wawach gima dhi mbele Kisumbwa ka ne gitemo loko kata mana companies ma factories mag sukari ni gitemo loko mondo gichier moko mondo weche mag yawo tije ma rowerni nyalo yudo kuonde ma rowerni nyalo yudo tije nyalo bede. To chutho wawacho ni kata bed ni gigo nokotim gi e yo moluwore ahinya ma jopiny te ne morgo, to waneno ka nitiere temo moro madhi mbele. Korka agriculture be waneno adiera chutho wang'ni waneno ka kata e pinywa ka, e piny luo ka, ji otemo puro kendo ji nofwenyo ni i to kara fertilizer ma subsidized ni kara wanyalo kawe mondo wati kode mondo wayud chiemo. Koro iyudo ka chwalo wach gi weche ma osebedo ka dhi mbele kendo keto chutho ayanga gigo manitiere kuonde mopogore opogore e sirikal nyaka ka affirmative action kaka women enterprise funds gik ma kamago. Koro sani iyudo ni ji nigi siso mar winjo ni ere chutho kama wanyalo yude dongruok ei sirikal ka be nitie kama wanyalo bete mondo wayud kaka wanyalo konyore kaka oganda. Kik wabed abeda ni wan jogo ma wan wadagi kata gik manyalo konyowa wadagi. Koro mano ema aneno ka osebedo lokruok maduong' koriwore gi lokruok moko ma jowadwa go osewacho, chwalo duol, golo ng'ur kendo manyo yore ma ji nyalo bedo go kamoro achiel mondo ji omany solutions ma local mondo wayud kaka dongruok nyalo dhi mbele e yo marito kwe kendo kelo dongruok e piny Luo ka. Ahinya. To bende kintiere kaunti ma Kisumo, Seth, bende waloso ane kotenre kod seyo ma bende sani ibiyo ni obila e pacho ka kuom tiyo kod oteku mathoth. Wang'e nitiere bura mosebedo ka dhi mbele mano mar Albert Ojwang.